aneno ka in nyadendi ma pod tin ahinya. To nyoro kane wago mbaka seche mane County Commissioner Josephine Ouko nego mbaka gi jonyuol, nowacho kanyo ni jonyuol pando nyithindgi. Nikech nyithindo ma bende donje njore gi nyithindo ma pod ikgi ni piny. Gin gi between higni 12 nyaka 25. To sama nyathi oseyud ni nyathine okwalo, to in janyuol ine michako umo nyathini, ok ikonyri kod jotend arita mondo mi uduok gini chien. Inyalo wacho ang'o e wachno? Erokamano ahinya. Nyinga iluongo ni Unita Oduor. Aparo ni anyalo wacho ni obila kendo ema miyowa tich matek nikech gihero corruption. Kayudo ka for example koyud ni an gi shida gi janyuolna, odhi tudore go obila kasto miyo obila gi matin to obila dhi weya. Koro obila be monego be ni konyowa e wuoke shida ni kaka jo Kisumu County. Koro benwa yudo kiwacho kanyo wacho obila bende nitiere japiny manowuok ayanga mowache mbele gi kanyo ni to ni gine magidha apiko. Thoth ne iwacho ni jo apiko richo, jo apiko bende ma miyo njore gi timore. To ni gine ma bende pod giweyo gach sirikal momigi to gidha apiko gitiyogo ka gidhi kayo masoya kar mondo gikonyo oganda rito arita makare. Inyalo wacho ang'o e wachno kaka japiny? Bende mano bi paro ni timore koso? Kaka japiny anyalo wacho ni wanyalo timo investigation mondo wayud ane adieri ni gitimo kamano adieri. Koro be wach jo apiko mawacho ni bende nyayo njore, nitie jok modonjo kanyo ni gi riembo apiko lakini tok gin. Mano be adieri? Mano adieri nikech samoro amora moting'i apiko ikia kata ni ng'ano en ng'ama ber kata en ng'ama rach. Kech inyalo chopo kode to weye ge to en mochako go ng'ata achiel. Koro arita kwe ok ber ahinya gi jo apiko go. Koro chik mane mipane owinjo kaw ne jo apiko mondo mi weche njore kotenore kod weche jo bodaboda odog chien?